Wembe ni ule. Kapod wantiere imbo mara piny Kenya Senator ma Kakamega Boni Khalwale osingo mar donjone ja ohala Shimanyula mong'ere kod nying mar Toto kosaye kuom ketho nyinge. Mabiro tok ja ohala no lieko ni Senator Khalwale ema nonego jatije Amokone Kizito kaluwore ni ne otimo osiep kod jaode. Wach ma kata kamano nopuodhi ni ok adieri tok nonro manotim kod jabero mar piny owacho Johansen Oduor manoyango ni Kizito notho kaluwore kod adhola manokel kod tung dhiang'. Kulitokea tetesi eti mimi nimeua huyo mfanyikazi wangu, na hayo madai ilitolewa na mwanabiashara ambaye anafanya kandarasi na county government ya Kakamega kwa majina Shimanyula Toto. This autopsy established that Kizito Moya Mkune had lost his life due to excessive bleeding caused by multiple injuries sustained from goring by the horn of a large animal. I wish to report today that I have recorded today a formal complaint with the police at Malinya Police Station and handed over the matter to my lawyers for further action in Nairobi. The county Masiaka majodak mabondo sub-county okwa mondo mi oket ritruok makare kaluwore